Referral Hospital e county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono oyudo mwandu manengo gi derom milion 8 kata gige thieth manengo gi derom milion 8 mabiro konyogi e tayo weche mag thieth e od thieth kanyo. Gige thieth goeko onywando yedhe kaachiel kod mashinde mamoko mag thieth mabende opogi kod okil Tom Ojienda ma olapa dhoge ndong' ne kom senator e county ma Kisumu e yiero maduong' ma higa manyien ka gigo opog koda ka okil Ojienda kaachiel kod Mikai Dorothy Nyong'o. Ngire Ojienda oyango ni gin koda geno mar tero gige thieth makamago e ute thieth 7 mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Kabende oyango ni telo mare biro keto mijing'o e weche goeko mag thieth, weche goeko mag somo, weche tuke to kod jiwo jogo marowere kaachiel kod wakeini e county ma Kisumu. Gigo hospital, equipment mag hospital, gik mipimo goji gi operation, yedhe gi equipment moko moromo siling milion 8 kawuono momiwa gi jo church. Wasetieko ne wan gi Her Excellency Mrs. Governor Dorothy Nyong'o, kendo equipment gi koro mi Russia Hospital to ibro tere sub counties moko. Ma partnership mosebedo go between organization wa Make Me Smile gi Professor Tom Ojienda Foundation kod Church of Latter-day Saints. Koro ne wabiro receive equipment kawuono kendo wasetieko. Equipment go osemi hospital, Chief Officer ma Health mar County Government of Kisumu. Koro wamor kuom tich motimore kawuono kadhi mbele kendo nikech kao ionge gi ngima, health gi sports mage 3 areas mase identify motiugo. Wabro dhi other areas like agriculture, but saniri mage mo focus on mondo wang'iyo health mondi kech watch health and important. Then of course women, the women fund mano be wantiere nikech mano is important. Kwa ng'iyo weche mag ngima ma health, wang'iyo weche mag mine and women fund ma enterprise, wang'iyo weche mag sport ma en kijende, bas wang'iyo wende mag education magin kijende gi parents. Mana pani mago sectors ma very key. Then kuro abudonji sectors mar agriculture and other things to strengthen. Ng'eni ka wa revive kendo industry kaka in other sub-counties wang'e gimatimore ka mag niang' wang'e kaka wadhi koro sani, to at least the county will be at a level where we can function as a county.